Nyakoram gajonko pogre gi manarawa ne wach mabende na nyisi motelo kaluwore kod lal mar teko sitima e kor gwenge mopogore pachoka kama kambi mar Kenya Power olando lal mar stima motimre pachoka mangima. Kendo gilero ni midusa mekgi dhi nyime kod neno ni lal makamano odwoki e pachoka mapiyo kaka nyalore. Kuonde malal mar stima ne okele ng'ikruok gin kaka moriwo nyaka lap mar ndeke mano mar Jomo Kenyatta International Airport. Wanjere gi jofwambo magwa mopogore kor gwenge mapachoka mabende biro bedo kanyisowa chal mar lal mar teko mar sitima e kor gweng' mabende gintiere gi sani kokalo yor simbo ng'we yamo. Adwaro dhi nyaka e kaunti mano ma Kisii mondo atudre gi jafwambo marwa Crispin Otieno achiel kachiel kowuok e kaunti mano ma Kisii. Chris, kinyalo mana winja amosi ni misawa chal mano mar lal mar teko mar sitima chal nade kaunti ma Kisii? Misawa inya Sharon mana kiwacho e kaunti ni ma Kisii en achiel kuom kaunti ma Turka ma nyaka sani onge sitima kaluwore kod stima lal mar stima mokwako gwenge mopogore Turka. Kaunti ni ma Kisii stima nolal dakika 5 tok saa 2 kendo tok kanyo waneno ka jogo matimo ohala e seche mag otieno ne onge kaka ginyalo timo, kendo waneno ka dukni mopogore iloro kaluwore kod nok mar teko mar stima. Samo wuoyo kode ni antiere e chuny boma ma Kisii kendo onge gino madhi nyime ahinya motudore kod ohala, mana moko kuom dukni man kod generator ema sani tiyo. Ng'eny jogo ma timo biashara gi e kinde di mag otieno chuno gi nyaka gilor ni mar ok ging'eyo ni stima ang' ni duog kata teko mar stima ang' ni duog e seche mage. Report machal kamano bende wayudo e sub counties mopogore ma county ni ma Kisii. Boma Choge inyisowa ni onge stima. Waseyudo kendo report South Mugirango, kuonde machal kaka Bonchari, kendo karod burano mano ma Bobasi kaachiel kod Boma Choge Borabu. Mago gin moko kuonde mwaseyudo report ni nyaka sani pok giyudo teko mar sitima nyaka ne olal, kendo pod ok ging'eyo ni ang'o ma ang' ne timre. Mano nyiso ni jogo matimo ohala nyaka sani dhi bedo kod lal matamre gi nono, kendo en wach ma kiny ne wamed fwaro okinyi kwatudore kendo kwaloso kod jogo ma gin weg ohala mopogore e kaunti ni ma Kisii mondo gilenwa ni lal mar stima odhiambo ma kawuono oketho negi ohala e yo machalo nade. Omiyo en pod wach ma wamedo fwato kiny nyaka ne wanyisiu Sharon kaluwore kod lal ma nok mar stima okelo ne johala mopogore ok e kaunti ni ma Kisii kende, kata e kaunti mamoko ma Turka. Sharon. Erokamano ahinya Christine, wawinji e yo makare kuom chiwonwa ler motenre kod lal mar sitima kod gwenge mopogore ka kaunti ma Kisii en achiel kuomgi. Kokamano iwinjo ka Nyakoram Gajuang ka bende Crispin wacho ni stima nolal e kaunti ma Kisii kar saa 2 gi dakika 5 mano mar otieno ma kawuono. Kendo gweng' ma intiere to nolal saa adi to bende oseduogo ka bende neno